magi jo ohala. Jokenya kwanza timo ohala. Ing'eyo bati. Onego wakony jopiny nikech nenore ni wawacho gik moko adek dichiel. Owuoye budget, okowuoye finance bill, okowuoye devolution. To wachi devolution, devolve function mowacho no. Okango gi nigi MPs, en gi senators, giter gi na parliament, mano is a legal question. But kwa duoge wach finance bill, finance bill, okiwa penji maka pokwadi. Iwacho ni jogi nigi senate, senators moyier mag kumranyisi Azimio. Ntie senators mag Kenya Kwanza, ntiere jo od bura manyalo dhigo mbaka ni e od bura. Gi rieko mar sirikal, wisdom, waluongo ni wisdom mar government. Ok gine ni counties dwaro gimoro, nyaka gini dhi mane od bura. Iparo ni mae kaka ma sirikal mane jopiny ogone ombulu. Ok opar ni gini winjo bed ni dhi ne jopiny. Mano gigi functions mag counties bedo devolve kaluwore gi need mantie, to gibedo devolved progressively. Ok en gimoro mano wuok winji. Koro, inano, money is a constitutional question. Kwa duge finance bill. Finance bill en law manyiso ni kaka pesa budget cha dibedo funded. Yes. Mane gima nyaka jopiny nge. Keki wuond jopiny finance. Finance bill no. What? On what basis? Finance bill no. Ada nyisi gik mokadek mane mabere finance bill no. Wach sukari. Gik mokadi finance bill. Wach sukari. Kaka taxes dingade, mia time. Yes. Wach sukari. Wacho ni skari moro ma bedo imported migolo oko. Ichwado tax 5 shillings per kilo chiel. Manyiso ni wadamiyo jomuroni sugar, jowendo sugar, jomumia sugar opportunity mar uso sukati gi. Okango gini gipingo mondo jokoro gin magigolo oko and sukari, gigolo oko. Gidwani gigo muroni sugar, awendo sugar piny. Seche mo wano wacho ni wadago joka tax importation cha mondo sukari gi odhi mambele gin gipingo. Namba 2, rech mawuok China, minjo ni China rech wuok China ka. Wago tax. Wacho ni rech mogolo nam. Rech migolo Homa Bay, rech migolo Kisumo, oyudo market, mondo gimbe gingi kaka giuso, mondo koro kango ginewe ohala magigoyo kitange ohala magigoyo gigolo rech China. Gimbe koro gimiyo jodala opportunity mar jowa na wacho wachi mag chalo mag mesa mag kombe gik ma chalo kamano wachwado tax oko magiwuoko mondo wami opportunity jowa carpenters jo motimo tijego oyud tich e Kenya. Kokoro okango gini nicha wacho ni gini alternative government gimi anyisi ni gin gi MPs ingeno kango onego omielu nikech ana ntie kaka elewa siasa asomo political science and ngina kiano somo wango lakini ada puonje wan gi mwatimo kodgi wamiyo gi strategy miluongo ni moro miluongo dhulu chiew chiege chung chwako chak biro chieng chiro chula cha ing'eyo gima timore kodgi gin gi wabunge kanye ji the finance bill out of 90 wabunge mane gin go 71 or the absent ing'eni koro gin gi ywak to gin gidhi kacha kasto samisomo finance bill giwuok oko ni winjo ka gi reason Kingio ndalo mane Musalia Mudavadi nena minister mar finance kana no somo finance kada David Muerea Mudavadi kana somo budget wabunge notingo placards mowacho ni no reform no budget no reform President Moi former president nobedo kachicha maji owuok winji ne gin tarap jogi nobedo parliament jogi ochwado absent wasechwado absent giduogo wacho ni gin ne gikiane schedule mar parliament chato ng'eni ng'ato MP ko yiero nego bed nobede parliament nikech days magi monego bed namba 2 yes okango gino wetugo gi jopiny ka gin giwacho ni gin gi budget gi som no budget gi magidwani gi som jomo wacho ni Rift Valley ni kia ni kuro no wuoyo mago joggi jo Azimio ok nya yie gi gik ma Kenya Kwanza timo nikech mano gin two side ndio opposition gi government namba 2 onge ng'amo tamo kango timo gimiluongo ni tender ka en gi company kambi no winjo no kango nyalo supply medical equipment ma en legit okango kela dong ji itimo application okere koro we singizia ni keto ne ng'ato weche winjo ni tika Kenya Kwanza budget gimiluongo ni corruption wanu wanyiso kango gini wadhi fight corruption to mane agenda wa maduong to kwa wacho gi dhowa en gimo wadhi timo we okango